En pinyno ka thuolo no mar seyo riwruok mabende obalo kod sirikali winywando rowere e siasa manyayo tulo. Kwanza nilisikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi nikienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect. Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako. Wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuje wakulinde, kwani wewe watu wako na wazimu sana. Omenda maromo silings milioni 130 ne ochwal ni rowere maromo 4,159 mabende wuok e counties 4 go kama kaka moko kuomgi ne oloso. Na umeambia vijana wenzetu hapa wasipige nayo sherehe. Sure. Huwezi kugamble na hii pesa. Sure. Wewe umeniambia kwa mjaoa, pengine unaweza kutumia hii nafasi kusema sasa ule mrembo wangu. Kama wewe ni msichana na uko hapa ujue upati ngo kutoka kwangu. Kuna mmoja anasikia atakuja kuite bazoo. Hata niite babe ama nini ngo. Master. Hakuna chochote. Na akikuita wakudumu. Hakuna. Sibadiliki. Jang'ad bura Njoki Ndung'u kod jang'ad buche Evelyn Oluande ne ochamo muma kaka commissioners mag duol mar Judicial Service Commission e nyasi mabende ne otelne kod ogai mar do Martha Koome. Jang'ad bura Njoki nyocha ne oyier gi jong'ad buche do maduong' mondo mi obed jachung' margi ka duol mabende tayo tije mag do, ka jang'ad buche Evelyn Oluande to ne oyier kendo e telo mar ariyo gi jokanyo mag riwruok mabende kelo kanyakla jong'ad buche e pacho kae kata the Kenya Magistrates and Judges Association. I, Honorable Evelyn Sylvia Achieng Oluande, having been elected under Articles 171, Sub-Article 2D of the Constitution of Kenya, Lady Justice Njoki Susanna Ndung'u, having been elected under Article 171 2B of the Constitution of Kenya as a member of the Judicial Service Commission. Jang'ad bura Njoki kod jang'ad buche Oluande osingo matiyo tijgi yo makare kagilero ber mar duolno mar JSC e rito ratich do e pacho kae. And even as I step into the shoes of my late brother Justice Ibrahim, I do commit to also represent in as far as possible the concerns of other judges and judicial officers as we work in the Judicial Service Commission. Ogai mar do Martha Koome mabende notelo ne nyasi no kwayo negi hayo maber e tijgi. We therefore look forward to your sustained contribution as the Commission continues its vital institution building work. It's a fairly young Commission, 15 years, and therefore sometimes we make mistakes, but we always own those mistakes and move forward because we are doing so for the best interests of this country. Sechegi ma jopuonjre mag grade 10 donje skunde mopogre mag sekondar mamalo ng'ur nitiere kalore kod chenro mantiere mar tiego jopuonjre go maena bang' yangore ni moko kuom skunde onge kod lony mar chiwo tiegruok mowinjore ne jopuonjre go ka wach buge monego beni gitiyo godo bende wacho ni poko yangore malong'o. Joja oko ni giler mathoth ka kaunti ma Mombasa. Ng'ur osechako nyiedhore e wi chenro mar somo mageto jopuonjre mag grade 10 masani donje e sikunde mag sekondar mamalo e thuolo mokwongo. Ma en kaluwore kod gino mikoni en onge mar ikruok makare to chutho ne jopuonj madhi tiego jopuonjre ma kamago. Riwruok jopuonj ma KUPPET bade ma Mombasa koro nyiso luoro margi e wi kaka gibiro tayo somo ma kamano ka onge ikruok malong'o. Linet Kamadi en jagoro mar KUPPET bade ma Mombasa. We have been given learners for STEM subjects, particularly electricity, aviation, marine science, and etc. Where are the teachers to teach these subjects? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? Michael Bitter and Jalup Jagoro mar KUPPET Mombasa. We are urging the president to rethink and replan and also give directives to the Ministry of Education that they go to these schools and see what is happening. Giywak ni kata obedo ni pek mar lony mar CBC ne oketi e lwetgi, piny owacho bende pod orem chopo singo mar ndiko jopuonj mosebedo katiyo kaka kojolo. George Mbaru kod Nehemia Kipkorir gi jopuonj mag JSS. A teacher cannot be expected to teach in a class while you are suffering, while you are hungry. These teachers have really served this country for a whole year diligently, and you can see
from the result that was released. Kindly please find a place in your heart, employ the 20,000 teachers. From tomorrow, we are starting going to the streets in all over the 47 counties in Kenya. We want to say, President, if you want us to travel to Singapore, the Singapore must start from confirmation of the 20,000 teachers. We are calling for autonomy in administration of the junior school. We are also calling for autonomy in sports and other activities in the junior school sector. Magina giwacho kama kuom jotend sikunde bende ywak ni nyaka sani pok giyango buge mowinjore gitigo ne jopuonjre madonje grade mar 10 gino mabende koro bago thoth jonyuol ni mar gikia buge ma onego ginyiew. Eliud Gitonga en japuonj maduong' e sikund Anesta Academy mantiere Mtwapa. We need resources. That is key resource is the textbook for the grade 10. How I wish the publishers take that opportunity and supply this book in advance and make sure that we don't have a challenge. What we experienced previously, where some books were outdated or they were not rationalized, we had to go back to shop buy another one. Ne Radio Ramogi e county ma Mombasa, and George Aoko. Director Masome County ma Migori Jacob Onyiego osingo ni chenro mar rwako jopuonjre mag grade 10 skunde mopogore pacho kae biro dhi nyime yo makare ka jopuonj madongo bende kwa sirikal mondo mi ochwal textbooks ne skunde mondo mi chenro mag somo chakore samo winjore tok ka thuolo mar rwako jopuonjre osechope giko. Onyiego wacho ni pogi yudo report mora mora ewi pek kata midhiero ma bende oserocho chenro makamano ka okwayo jonyuol mondo mi oneni orwako nyithindgi e skul e kinde mowinjore ne chenro makamano. Komedo ni chenro no biro dhi nyime nyaka tich abich mar jumani. It was okay na tunaendelea paka Friday. So wala hawakuja leo, we expect them tomorrow, the day after, the last day is Friday. Yes, actually the CS statement was loud and clear. Yes, the books are coming to school. Why should they worry? I am sure that vitabu itakuwa shuleni any time this week. Jodak e gweng' ma Karindi ei Kabura Uhiu sublocation e kachung'ud bura Malego Usonga ne obago ng'anyo mamuol ka gikwedo chenro mar kunyo kuoyo ma bende giwacho ni oselandore nyaka e puothegi kendo oseketho nyaka kama bende gituome pi. Koke kaunti ma Siaya, George Amulo nigi ler mathoth ewi wachni. Ywaruok osebedo kadhi nyime kind jogweng' ma Karindi kuno kod jokuny kuoyo ma giwacho ni wuok Ugenya ka giywak ni jogo osebedo ka ketho dho wath ma Kojwando kaka ilero gi achiel kuomgi Kevin Oduoro Kumu. Shida mwaneno kama waome pi kae en wath Kojwando to kethruok mar kae gimokele en joma biro kunyo kuoyo kae to giwuok loka kocha ok gin karwa ka Ugenya. Koro gikunyo kuoyo kae to ma en makosa. Koro wakwayo ni mondo mi sirikal ong'iye gima nyalo konyowa nikech wawinjo matek nikech koro kaka watuom pi igni ene mwamodho kode en mwaluokre watiyo kode yorete. Weche ma otel gi Redalea Munga ma oywak ni jokuny kuoyogo osebedo ka monjogi jal masani kata kaka ginyalo umbo onge. Karindi kani manie wadhni oting'o chiegni dhano 3,000 gi dhok gi gik moko te manie wath mwaumbe mwatime gimoro amora to isani jo Ugenya wakia gin jo Ugenya mwaka kini gin jo Ugenya osebedo ka monjo wakani gisekunyo wath marach makata mine mobet kanegi onge kaka wanyalo donjo kanyo omo pi do ok nyal modho kanyo wan wawegi ok wanyal omo pi kanyo koro wakwayo sirikal mondo kelie kwe makende ni wan jogo modak Kabura kani. Michael Osunga kod Abednego Dhiambo ywak ni jokuny kuoyogo thothne gin mana jogo ma oikore ne lweny miyo koro gikwayo mondo mi piny owacho donjre e wachno mondo giyud kwe. Jo Ugenya ma biro loko Alego ka gigolo kuoyo seche ma gigolo kuoyo no gibiro gi attack kata gi monjo jowa gi opangi. Mar ariyo magi duto ne en puothe to kalore kod kuoyo ma jogo osebedo ka golo kae osemiyo koro wawe nyaka wach mag pur keche korona kaka gigolo kuoyo kaka pi bende sudo to ka puothewa. Jo Ugenya tagwa kabisa kwarito gi odiechieng to gibiro tieno joma omo pikani kaka wa mama ni tabu iyanyo gi day and night service. Koro an adwaro ni mondo ukonywa okana wach mang'eny tadwa ni sirikal mondo konywa. Achiel kuom jolony e weche mag alwora George Spencer Wambia ma bende en wuod gweng'no oywak ni chenro mag kunyo kuoyogo osebedo ka ketho alwora to gima itimo e onge ka koro kwayo ahinya to od buch County Assembly ma Siaya mondo chuogi e chike manyalo konyo e gayo chenro mag kunyo kuoyo e kaunti ni. Kuoyo ma igole nam onego gole DRP to yawuot Ugenya osebedo gi wang' matek nikech gibiro to gigolo kuoyo e genga